Adhiambo. Kawachako eni jotelo mag Nyanza ahinya to mago mawuok e kaunti ma Kisumu wuok oko mar kwedo tulo ma Sondu manyaka sani oselal gi ngima ji 6 kama moko ma 10 dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ana blame police squarely. Na yudo information agocho ne police. Mondo gidhi to police no kobiro katagi. Kano sa inji koka gitingo gikelo. E sama tulo ma Sondu pod dhi nyime kendo weyo ka kwan oganda mawito ngimagi kod mainyore medo dhi malo, jopiny pod nigi lit kaluwore kod lal matulo no medo kelo negi e diergi. Ok wang'eni lweny ni odwa gi kodwa kanye to odwa tiyo kodwa kanye nikech wambe Sondu ka emwategemea. Waseyudo lal nyaka ne lweny ni bedi to moloyo gima litnwa ni chuowa osebedo ni koro ringowa wan mon wadak kendwa. Polisi nie barabara to ok nyal konyo. Sama polisi osebiro gikawo maiti to gitero kanye Nyabondo e Muchari to mondo bigi gikonywa to onge. Elio Sinde madhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma Nyabondo mani omonj e dala ne odhiambo manyoro lerono kaka hinyruok ne ojuke kendo weye kod adhonde 5 mag asere e seche mabende jomamoko 2 to ne onegi kanyo e monjno. Koro kanyo warito miewa kochopo sa 10 to gimedore ka gia e bunggi e kucho ma giva miawa ma koro gingowa gi teko nikech nyojowa tiyo keoke koro gingowa gi teko ma koro nyemanyo koro gingowa ma gihinyowa nya ochwe asere 5. Samson Omega to korka kore yango paro mojwang'ore matulo no oweye bang' dukane mar bepe kod kombe wang' molokore mirni otieno ma piny orugodo kawuono. Kama nyatime ohanda Sondu kacha en gima lit ne chunya miwuoro. Giga duto kethi kendo wang' maonge gimoro amora mayudo kanyo kata chiel. Ka koro future mara neno kolal nono maonge makosa gi gwandruok moro man go gi ng'ato. Mwandu na molal en moloyo $15,000. Jotelo mane ochopo e gwengego kwayo kwe mondo gik moko doge wang'e. Anyeto ne jatend piny William Ruto mondo ket wach tieko tulo ma Sondu e lai manyime e ajenda mage makinyo biro twake Kisumu. Sani gise admit ji 5. Jang'wen otimo obedo referred Ramogi referral hospital to gin gi mochari 4 people gin ji 4 motho mokel kumosetho to 2 moko otho e hospital ka. Omiyo anawacho niya ka Ruto biro Kisumu gima nyaka bede mesane mokwongo ni boundary ma Sondu otieko wachne nade. Ka president obiro to an gadiera no nyalo tieko wachni marum dichiel kata mna kiny kochopo ka to otieke. Kwayo jopiny to chalo nade? Ne piny oseyudo uru ma gik matimoregi sirikal nigi thuolo mar tiekogi to waneno ka sirikal dok konchiel. Sirikand Kenya kata sirikal mar Kisumu County wagnwa uru oko mondo ukony jomon. Chieng' mar 2 tok tulo ma Sondu moch kendo jopiny pod ni kod luoro kod lit e chunygi ka koro kwayo magi pedho e nyim jatend piny malimbe mare onindo e kaunti ni ma Kisumu en mono twak mare obio nyago lemo kotengo kod tulo masiko mienjo e tong Kisumu kod Kericho mondo jodak maka onyal dak kaka joka ng'ato achiel. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.